gini ni dwaro refund tinyalo deduct. Erokamano. Mondo mi jawala tich be mayot. FCPA kapok idhi matut ahinya, nitie gima osebedo ka kelo chando ka gimondo ni tax arbitration. Ing'eyo case mar Keroche kako osebedo ka nitiere gi cases mamoko mosebedo ka nitiere. Ere yo ma bende gund chike gi propose mar konyo weche mag tax arbitration ka yalo buche matendre kod weche mag usuru gi? Aparo ni korka buche kata yalo buche motende kod usuru, aparo ni wasebedo gi a lot of reforms e weche mag tax administration. Nitiere procedure ka KRA otimo assessment to kiyiego yieni mondo mi idhi appeal bang' ndalo makama. Appeal no seche moko bedo gi pogruok nikech kamoro inyisi ni bang' ndalo 30 to in ndalo 30 kwano nyaka holiday nyaka weekend. So chik ok en clear, mago apani chik ni medo clarify. Weekend gi holidays koro kwan appeal process kata in tax decisions ko wachni 30 days. Those 30 days expressly exclude holidays gi weekends. To kitieko kanyo nitiere ADR mantiere within KRA, kato nitiere tax tribunal manyiche ni under KRA, sani otere en under judiciary. Koro obedo more fair nikech ing'eni ka ng'ama dwa yali to en achiel kuom jotich matiyo ne joma no ng'ado buchi no ken gima ne kare. Koro sani nitiere reform kanyero, omiyo cases aina machalo mag Keroche ka koro kae nitiere ywak to nitiere process madhi mayot ma kitieko kanyo tidhi high court. Koro en yo mo beto oriere koro opogore gi kaka ne nitie chien kacha.